Jonyuol e gwenge mag Homa Okak jiwo mondo mi ongi weche mag lere kinde mag itero nyithindgi ma yawuowi nyange kaka yorno maduoko piny landruok mar tuoche mamiyo moko kuomgi wito ngimagi. Gavana ma kaunti ma Nandi Stephen Sang ochiwo siem ne jonyuol mondo mi kik ti gi lakteche maonge kod lony kinde mag itero nyithindgi ma yawuowi nyange, kagiwacho ni higa mokalo nyithindo mahewa 10 nowito ngimagi tok kane otergi nyango e kaunti ma Nandi. Gavana Sang koro kwa jonyuol mondo mi kod jogo mochung' ne nyange mar nyithindo ma yawuowi mondo mi oti gi lakteche mantiere kod lony mar arieya e kinde mag nyange kaka yorno maduoko piny buche mag nyithindo mawito ngimagi tok nyange. Juzi last year tulipoteza watoto wetu wengi ambao walikuwa jandoni wakati ya hiyo process. We lost about over 10 young boys because the process was mismanaged. Mimi nilikuwa nimetoa amri na hiyo amri ilitekelezwa. Saa hii tunapomaliza hizi masherehe katika kaunti yetu ya Nandi tumepoteza mtoto mmoja peke yake against an initial number of over 10 that we lost last year. Na mimi nilikuwa nimesema katika hii sherehe yote lazima tukue na daktari ambaye anashughulikia watoto wetu kule. Kama ni ile ya kienyeji, tuko na madaktari walienda hiyo process ya kienyeji, wao waenda washughulikie wao. Kama ni ile ya kanisa, tuko na wafanyikazi wa serikali, madaktari walienda katika njia hiyo, wao waenda washughulikie hawa. Lazima washughulikiwe na madaktari wetu, so that we do not, it is tragic to lose young lives on account of a rite of passage.